Ramogi TV. Ji ariyo kuom adek man kod tuo mar kansa wito ngimagi e pacho ka. Ma en kaluwore gi lipot ma ogol kod migawo mar thieth. Bende lipotno koni e higa mar 2020 ma ojo Kenya 25,000 ne owito ngimagi nikech tuo mar kansa, mana kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Judith Omondi. Tuo mar kansa en tuo mar adek motelo e nego jo Kenya. Ma kaluwore gi lipot mar migawo mar thieth ma pacho ka. Bende lipotno yango ni higa mar 2020 ji maromo 27,000 kuom ji 42,000 mane oyudo kod tuo mar kansa ne owito ngimagi. Kansa ma oganda jo Kenya thoro yudo gin kansa mar kar nyodo kod thuno, ma okawo 23% mar kansa duto mamako ji e pacho kae, kansa mamako tong' nyodo mar joma chuo, kaachiel kod kansa mamako duol. Ji ariyo kuom adek man kod kansa bende oseyang ni wito ngimagi. Wach makoro chuno migawo mar thieth, jokanyo makedo kod tuo mar kansa, kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho mondo los romo mabiro kelo kanyakla oganda duto mondo migi tuagi ewi kaka ginyalo kedo kod kansa e pacho kae. Romo ni ibiro bagi higa manyien dwe mar 2 chakre tarik 2 nyaka 4. It's the third leading cause of death in Kenya. In 2020, the country reported for 2,000 new cancer cases and 27,000 cancer-related deaths. What can we do to ensure that we prevent cancer? First, what is it? What research do we need to have to let us know that these are the things we need to do to prevent cancer? So we have academia, we have universities with us. We need to also find out if the cancer is not prevented, how do we discover it early enough? We'll be talking more about this area, and of course it will be an area of conversation at the National Summit. Kopogore kod romo ma ibiro bagi e boma ma Nairobi, migawo mar thieth bende timo tudruok kod 10 counties mondo obag margi e gwenge, ka gichiwo chenro mag pim mag kansa kuom thuolo mag ndalo 2 go. We are working with our stakeholders and our partners to ensure that similar services are available across the county, so that whatever is happening within Nairobi is also replicated within our various counties. So, in addition to supporting the convention, the converging that will be in Nairobi, they also help us to scale up, working with our county government to scale up screening across the country. Bado kumba mar thieth NHIF bende okwa mondo lok chik matamo jopiny yudo thieth e osiptal moro amora maonge yiero osiptal achiel kende kuom thuolo mar dweche 3. Maybe NHIF should come up and scrap off this issue of telling people that you have to register this hospital as long as you're paying your NHIF contribution. Give us that mandate to feel at least I'm a Kenyan, and even if I fall sick at Port Reitz Hospital or Coast General, I can run over there. You only have to choose a facility for outpatient care. For inpatient care, you can be admitted to any of the hospitals, any of the over 8,000 hospitals we have on our panel. Bende jokedo kod tuo mar kansa osechako chenro mar loso aput mabiro konyo jopiny madwaro kony, kendo gisingo chiwo namba mar tudruok e yor ong'we yamo ne jogo ma ok nyal chopo e boma ma Nairobi. Cancer Institute, working with the Ministry of Health, is going to establish an advisory service for cancer patients. So that if somebody is diagnosed with cancer and they want to know who provides this across the country, where can I go, do I need to be treated locally, abroad or wherever, even before you start spending money, you can call upon the National Cancer Institute for advisory services. We will have an advisory desk at the National Cancer Summit. Romo no biro bedo mokwongo e pacho kae, kendo biro manyo yore makare mag kedo kod tuo mar kansa e piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.